Jopiny e gwenge mag Kobuya kod Osode ward ma wang' chieng' e kar chung' od bura ma Karachuonyo okone sirikal mondo oyie otiek chenro mar gero ohinga kata dikes e geng' aora mar Miriu mane ochaki mar konyo tieko midhiero mar oula e alworano higa ka higa. Oula osebedo ka daro oganda mathoth e gwengego e kinde ma koth mapek chwe, gino manomiyo sirikal ochako chenro mar manyo riekni mosiko mar tieko midhierono mondo okel fuong'ruok ne jopiny. Gedo mar ohinga go nochako kata kamano ne gichako dog kwamo kendo dweche 6 nyaka ne chake ka tingni mane tiyo godo bende sani koro kwamo kama ne gintiere no mabe ochako jwang'gi. Jopiny mane olose skul primary ma Osodo kama jopiny osebedo ka jote kinde mag oula wacho ni gin kod luoro kaluwore gi chenro masani okwamo ka gikwayo sirikal mondo oyie otiek chenro no mapiyo. Higani nawayudo konyruok kuom goyonwa oula mageng'o pi kochakore gi location mar Kobuya kakoro biro e location mar wang' chieng'. Koro kogigi e kore ochung' ne gidhi ni pi ne ng'eny to waserito nyaka ne gidhi manyaka sani. Wakwayo ni ka giyie to gichopnwa chenro ni kata ka ginyalo yawo kama pi Miriu donjogo e nam kinyalo yawi chodho igolo lopego nikech pi mapong' pile pile gi gik mipuke nam gaore osemiyo dinore. Seche ma ji odak kar ka, puonjruok ochung', skul ochung', nyithindo be koro ok som maber. Chiemo ma ji chamo maber be onge, gimimiyo ji kama thin nono kata rom ji. Koro an nakwayo ni kaber to tich odhi nyime. Wapenjo ni to pesa ma noket ne gini olal kanye? Joma be nyicho ochung' negi bulalo ok nyal nyiswa to what is going on. So my plea is sirikal wuog oko mondo okonywa.